adek mar kinyi makawuono. En wach maben ne waneno ni wakawe thuolo malach ahinya mondo japiny obed gi ng'eyo. Ramogi FM gi Ramogi TV ang'eyo ni osebedo bende kamili pod gi dutre kendo wasebedo kakelo jolony bende ma Kenya Med Department mane gwenge makaluo kaachiel kod mane log tich margi man Dagoretti kona ka mondo mi ng'eyo opim kodi wach ni gin riekni mage monego bende ikwonge kawo kaka japiny mondo itang' godo chon. King'e goda mana ote mar Med Department advisory magichiwo nitiere weche moko masanja magi jachiwo piny kanyo bang' ka gisepimo kaka weche dhi chalo. Migawo mar pur disaster management committees onego tim achiel ariyo adek mamoko, japiny bende onego tim ABCD. Naneno ka wach moro popni kuome kanyo sa kore ni mari mondo wache dakika osedhi but adwa mana yuo wiye kama Ken yienge godo penjo maber ni to ting' mar japiny ni kanyo. Waseng'iyo ting' mar piny owacho mamalo, waseng'iyo ting' mar county government, ma wachoka ng'iyo gi jotelo bende moyier ma wayudo ka thoth gi obanyo. To koro waduogo to japiny ni en ka koro sirikal miseyiero gini otimo to in nade. Victor, nitiere thoe moko maluongo ji mana kaka Ken wachi siwinjo kiwacho ni thoe mane iluonge nikech mana kaka Ken wache nitiere jok moko ma ula gi oseywero manyo ok owinjore ywergi nikech samoro ula ni ok obiro gotieno. Guma nyise mi winjo wacho oyuma mar iyudo ka samoro japiko moro osebilo gire moro matin kata oywa nyasoche moro koro koseywayo koka gini koro idhe wi apiko odo nyiso juice ne moro nyiso juice etiende uting'o malo. Magi gin gik mwaneno e video mwaneno e mbui ka to giko yudo ni obiro chiewo ka nyasore charume wiye to en male polo ok ochako non polo kendo motima ang'o mochako neno godo. Mar ariyo jowa bende nikech ing'eyo ni gik ma samoro wilo paro gi to ji tiyo godo to magi gin advice ma nyaka wami jopiny. Iyudo ka samoro ng'ato osetuomo gire moro godhiambo kosetuomo pige moro godhiambo to odwano oneno ka oro pong' to en kende to kendi neno kodwano yora aora ni odhi nikech thoth jok mikwanyogo samoro gokinyi ibiro ka ng'ane king'iyo tido ni nyo yieng' iwinjo to kama nyo yieng'ie ni igaya no nene gi jok manyo gituomo godo kal kamoro to bang'e no wuok od sade kotieno to sama samoro ng'ato oseyieng' koro ok inyal ng'eyo ni aora pek ma aora pong' machalo nade. Mana oche mineno wan godo kiweyo kata mana kuonde ma samoro kech oche matindo tindo mantiere gi machalo awach machalo kuja gine gi mamoko gi gimbe sani gipong'. Koro iyudo ka samoro oneno ni kechingini ko yieng' to samoro koro neno na aora tin kata oneno aoche kabira dek adek tiyudo ka man aora ni di sombi ng'ani gi tiende to kinyo dhi. Koro aparo ni wang'i ni to jok ma bende japiny ponono ng'ato dwa kala aora kata ka ne nitiere kama nyuyue kaka joma dongo godhiambo koro kidok kendi to kidok godhiambo kidok kendi sama koth ochako chue ni nani kama intiere ni kino biomi kata wang'i yepi wadich kodi jonyuol odich kodi nyithindo odich kodi in ng'ama lich ahinya e bwo piny mamwalo ka mondo mi samoro thoe maluongo jigi thoe miwacho ni thoe mane luonge mana kaka ineno driver mar bus cha umora wang'e sinyise na oro pong' to yora ting'o ji e iye ka samoro ng'ato ting'o ji e matatu ting'o ji e probox dhano 51 to yoro ga yora madu yweya kaito kang'o ulo sedok piny matin kata ka mana seche ariyo to giko no chopo moloyo keto ngima jogi e risk. Koro mae ma watemo kwayo jopiny mawinjowa ni kineno ka oro pong' kikitem ni samoro idwa ni mondo item gi tiendi achiel ni winje to tutne romo nade kata in gi yien moro ni chuogo kama oula ka biro ga kineno muomruok mar oula ok ong'eyi en kaka ong'elo kidi ne kaka in dhano bende ong'ieli ok ong'eyi kaka ikadho ga pile ok ong'eyi ni ka ikadhe ga pile ni wacho ni ka ikadhe ga pile samoro inyono wikidi moro ni ka akadhe ga pile mana kaka Nyarayula wacheno oula gi masiri ni gi ok ong'eyo. Koro thoe ma samoro nyalo bedo ni luongi Ken owacho maber ni janyawo iyudo ka daka ming'a to wasewacho ka ni janyawo bende onge mbala en king'iyo to iyudo ka dende ler mano bende samoro nyawo nyalo bedo gir lweny samoro nyawo nyalo konyi inyalo bedo ng'at manyap ma samoro odhi mos ti daka ming'a. Erokamano weche thoth kanya kora Mugajwang' iparo nade en ang'o mutimo e gwenge ma opogore kama untie samoro ni ne gweng' ma bende oula ne thoro ywero to nitiere rieko moro kaka jogweng' adundo no chokoru biro gi riekni mamoko
unyalo pimo kodwa ka dipo ka wasome yamo ka to nyalo konyo kuonde moko bende nyakwarom Gajwang'. En gima ni kodwa kendo kaka jowete osewacho en kwayo makende. Sama siasa mag succession ne ochache piny Luo goe uru mbaka bende weche mag midhiero mar oula makoro mako jowa kendo ing'ong'e tipo madongo dongo ma temo ng'iso gima piny Luo onge kod telo moro mochwiny manyalo wacho weche mamulo japiny. Miya paro kanya ora moro niluongo ni Enziu Kitui. Akeni be osetiek gere kata nyocha kendo ncho odino ne ji kendo okadho gi jok moko kendo nyalo kaka notieko joma noa gina arus. Yes. Osetieko ji mang'eny ahinya. Kata joma noa e lemo mar first lady. Aparo ni samoro kare momiyo wakamba no. Ema samoro miyo wakamba gi osemakore kodwa nikech kako tamo jowa jimbe chalni kako tamo jotendgi. Nyaka bedi nitie gima washare in common. Erokamano jomadongo. Obro kawo yweyo nyakwara